kata yud kony mapiyo. Counseling en gima owinjore ne ji duto kata mana joma ni ot ng'eni ng'anyo ni wantiere nyaka gi online battalions ma gin ok giwuok gidhi e pap lakini gintie kata ng'eni gigi kite gi neno. Koro miyo counseling en gima ng'ato ka ng'ato owinjo ndoyo yudi. Kaka mar online bende kori donjega. Nyaka mar donge samose tamo wanga koro field kuchocho koro aduogo online kaindi Makanyo bende iwacho ni kidieny machielo ma rowere masani bende donje oko. Erokamano ahinya Marion. Anthony, gin kidieny mopogore opogore. Counseling gi kaka ujopo ne oganda mopogore opogore. Iwuok e ward ma Baba Dogo. Kendo kanya bedo nitie yende mamoko bende mawuok kanyo ka donjo town. To ka giwuok jogo ma itelo negi modak gi ng'ol ahinya e ward ma Baba Dogo. Gichal nade kata jogo man gi ng'ol mane alwora ma Baba Dogo ward. Utimo gi machalande mondo mi gik ma gineno oko kik duoko ne machak sik gi kendo magi wach ni oyo gik ma neno cha okada wuoko kendo mondo medo kocha dangni mag paro chak donjo ne iwacho ni moko bende bedo suicidal obedo kada gi paro mar kangi maneno wuon e kinde ma kama gin kaka jatendgi omi paro mane kata magi mosebedo ka utiyo godo mondo muduok piny pek ma jogi bende kalo ka gine ng'any. Okay, kuom jogwa ng'eny gi kata kwa dok mondo wawinj kaka giwacho jogo kuom adiera giwinjo matek ka koro jogegi awacho kaka an koro atemo na wuok abire town natemo ng'anyo wayudo kok wayude iyo moro makare kendo kale matek koro gidok gifeel ni kara ne en dwarruok mar ok nyal chopo iyo moro makare nikech onge chiemo moro ma bende sirikal luongo gi en oyo un kaka joma nigi ng'ol makoni uwinjo nadi to paro maru chalo nadi omiyo giwinjo matek to seche moko be wayudo johocho moko manyalo loso kodgi kamiyo gi hopes na mbele kucha nyalo bedo maber kalure kod jotendwa mantiere mbele even though jogwa mantiere mbele to tin koro giwinjo matek omiyo gidwaro mondo gi raise up their voice wabedie gi namba moro maduong' manyalo chiwo dwarruok marwa omiyo pod kuom sani to wawinjo matek nikech ok wa penetrate sana ma ywak margi nyalo winjre. To kata ka ywak ne okwinjre ka bang' ng'anyo gi osewuok kata chenro mopogore opogore mantiere kaka apis ma ichung' ne jogi mantiere Baba Dogo ward iloso kata chenro moro mondo mi ulos kodgi koso thoth gi wuok oko mondo mi odhi ng'anyo. Thoth gi wuok oko but ok ginyal chopo ng'anyo gite mak mana koro nyaka kendi dwaro odiochieng' moro achiel mondo uromane kodgi mondo utwak kanyakla mondo wawinjre gima wanyalo timo kod kata challenges ma waface. To bende lwasi oselos makare ma inyalo kawo duon gima giwacho iwacho ni maro kaka gintiere piny kacha mondo mi uting'e utere mondo mi ochwala ne parono ne jok